chakore sani nyakango mol kanyo sa 7 mar odiochieng' nyinga Joyce Oduora. Kawachako nyakwara Mugia Jwanga kod weche manyien en ni jaod bura ma Emurua Dikir Joanna Ngeno itero e kar yweyo mare mogik kawuono e dalane ma Magondu mayudore e kar chung' od bura ma Emurua Dikir e kaunti ma Narok. Ngeno kachiel kod joma moko 5 ne owito ngimagi e masira mar ndek kalapapla. Wadhi ane kuro achiel kachiel mar mondo mi wawinjane kaka mesa mano mar kowe e kar yweyo mare mogik timore gi sani. Najua mwenda zake na usiondoke sister tafadhali. Sister, naomba tafadhali, najua mheshimiwa Ngong angependa ku dance. Angesikia rhythm kama hiyo angesimama na dance. Tafadhali kama hiyo rhythm imekuingia tafadhali naomba tusi wote tusimame na let's dance because we are celebrating, tunafurahia. Kwa hivyo naomba amage tono nage bye to mundaka mingo kutoka tono nago tien. Anane DJ from the top one more time. Rest in peace, our patron, Joanna Ngeno. Ongele tukul rest in peace. Agemi kamugul. Muchanga nenya, kage zisis. Gogi betiri, nango mangi chamdai. Muchawe gonyan. Muchawe gonyan, kage zisis. Gogi betiri, nango mangi chamdai. Muchawe gonyan. Nyakwara Mugia Jwanga chenro makamano mano mar kopo mogik mar jaod bura ma Emurua Dikir Joanna Ngeno mano wito ngimane e masich ndek kalapapla pod idhi mbele dalane ma Magondu mayudore kar chung' od bura ma Emurua Dikir e kaunti ma Nandi.